To magi seche ma magi timore wasenjo bende ka ywak wuok e counties. Samoro gi ywak ni onge kaka omenda chopo ne gi yo makare kendo wasewinjo ywak e kinde mokadho. Ere kama piny owacho dhi rome gi counties mondo gine ni gi ringo gi chenro gi kaka winjore e devolution conference no abende udhi ma onge ng'ikruok moro amora mobedoe. Wacho omenda kwanyalo gole e conference matin. Aparo an kaka ng'ama osebedo e devolution chakre odiochieng' mokwongo. Gima duong' maparo ni makosa maduong' ma watimo en ni king'iyo budget ma national government nigo. Kaeto king'iyo pogo kaka wapogo pesa. Percentage mwamiyo counties pod tin. Mane makosa mogik, maduong' mogik. Kata wawach kata ochop te mochope wang'sa to pesa no pod tin. Ka pesa, ka tich medore, ka functions medo bedo transferred, to pesa pod odong' malo ka, pod ok wabisudo. To ma en lweny ma pod wagoyo, ma en kata ka wacho wach social justice, kata wacho wach equity, ok wanyal bedo gi equity ka ok wang'iyo ni kaka no wach ni pesa monego bed ni dhi counties onego bed ni medore. King'iyo kata medruok mar pesa chakre 2013 nyaka sani, pesa ma national government oro ne counties pod medo mana dok chien. To wang'e ni cost of living dhi malo, wang'e ni gik moko medore, to pesa ma national government oro to pod tin. Emomiyo ni neno ka Senate notamore formula no. Nikech formula nyaka, it has to make sense. The formula for sharing revenue has to make sense. Ok wanyal wacha ni kaka health watero 17%. 17% oking'iyo disease burden ma Homa Bay, okipimo disease burden ma Kisumu, oking'iyo ni samoro jo Nairobi nigi options mag dhi hospital mang'eny moloyo jo Homa Bay. Koro en gima pod nyaka wamed wuoyo, en gima pod nyaka wamed gombaka through IBEC, Intergovernmental Budget and Economic Council, mabedo chair gi Deputy President, through CRA, through National Assembly, through Senate. Ok en wach manyalo rumo e odiechieng' achiel. En wach manyaka wamed ming'iyo. Kane wa transfer functions, samoro ne ok wang'iyo the cost of functions. Nok wang'iyo ni puro, agriculture, Homa Bay chalo nade. To agriculture, Kiambu chalo nade. Magi e gik makoro sani, kaka sani ne wachopo ni. An kaka ng'ama osebedo e devolution higni mang'eny. Aparo ni sani onego wang'i ni kanye mane ok wabedo kin, kanye mane onego wang'i kabisa kane wa transfer functions. Aparo ni mane mabro konyowa. Nono to ywaruok pod bro bedo. To king'iyo samoro bende sirikal mamalo be wacho ni ka wasechoko taxes to wakwong wachul gowi koreka wane kaka watim. To gopwani be omedo mana medore. Koro samoro gigi bende tek wacho. Rokamana nya samoro bende eno ka moko kuom iluongo ni feedback. Wacho kanyo Faith Mzomo ka Malindi wacho ni oyie ni Homa Bay tarienye gik moko choma na Homa Bay duto tena mwalimu Jael gi mwalimu Bernard Kacha ventiere kodwa. Ntiere wacho bende chando moko moganda eno ka moko ndiko kae. Giwacho ni to ang'o ma thoro mono jopiny winje ber gik matimore kama. Nikech iwacho kacha cha ni nitie samoro ma osetim winjruok kendo thothne gik ma winjruoge moketi chopo kare. Gigi karang'o mobiro lokore mondo mi jopiny mantie mwalo ka owinje wega gin bende giwach ni koro to wayie ni wan bende wawinjie maber. Gima samoro tamaga pimo en ni winjo ber ni tiende nang'o. Nikech an kang'iyo winjo ber ni en ni wan gi ndara. Winjo ber en ni koro wan gi pi modho. Winjo ber ni en osiptendewa sani wan gi yath. To okang'eyo winjo ber, nyalo bet ni winjo ber opogore kuom ji. But gima nyalo wacho ni adiera, devolution, ka wang'iyo maber, devolution okelo lokruok. King'iyo Kenya kuma ne wantie 2013 gi sani, gimomiyo winjo kata mna jopiny bedo gi duol mar wacho ni ok giwinj maber en nikech sani ging'eyo, jo Homa Bay ong'eyo ni wayudo pesa di e higa achiel. Ging'eyo, kendo kata kipenjo ging'eyo maber, wayudo ma kipenjo ni to revenue mwachoko miluongo ni on source revenue ne wachoka ging'eyo. Ma en ng'eyo ma jopiny obedo go nikech devolution. Ing'eni ka koro ne kati neg mna liech Nairobi ka ok wanyal ng'e ng'ama okawo tung liech. To Homa Bay kacha kata nege mana puoyo, to ng'ato nyalo nyisi kata ng'ama nokawo koka puoyo nikech otin to wang'ere to ji ong'e gima timore. Koro achiel kuom gima ne devolution okelo ma ahero kabisa en kelo that accountability to the lowest level. Manyiso ni koro wan non ruok, non telo obet nyaka gi
mwananchi mapiny kabisa ta japiny nyalo ng'eyo nyalo wacho ni gavana nowacho notimo ma ito pok otimo to gima ng'e ni wuotho ok tiek godiechieng' achiel. King'iyo Kenya ne wayudo independence sani kore higni 60 gi wiye. Devolution sani kore ka nigi higni 11. Aparo ni ka wamedo dhi mbele to wabro medo bedo gi loch gi ber moloyo. To maduong' en ni counties bro chopo kama koro bro loko kaka gi operate, kaka gitiyo gi jopiny. Manyiso ni ka wapimo ang'o monego dhie development, ang'o monego dhie chulo msara. Kech king'iyo ng'eny county sani ng'eny pesa dhie chulo msara. Koro manyiso ni wakwayo ni mondo sirikal omed counties pesa. Komed pesa wabro bedo gi pes development, wabro medo nderni, wabro medo pi, wabro medo yato hospital, wabro medo timo gik moko gite. Kwa dhi kwatie kaneno ka ntiere penjo moro kan wachako ne wacho ni nyaka ng'i mane ne un gi pau tugo mpira maro Mario to ng'ato wacho ka ni ong'e mana Raila Odinga Stadium kende Homa Bay ne pau machielo papo ken pap kako wacho no pap yani en gimilongo ni open space kaka investment conference watimo Tom Mboya University. Tom Mboya University nigi pap manyalo ting'o pau mpira kata mana 4. Koro mane kama wabro time devolution conference. Soro are kawuono nyaka dwe mar 8 mabende dhi time e nyasi makamae. Wagen ne nang'o mabe kaka ranyisi mar ikruok ne nyasi makama. Taya bro medo rieny, ndara ineno ndara midonjo go town cha. Emo miya wacho ni wach Sofia. Hapa ni